Sasa ang'o motimore dala? Nobiro onde konya kata chuo chuora gi pala. Notimore nade? Ne wan gi gwandruok mag ot. Nitie nyako mane odwa kelo ot. Nyako no a Jamso. Nosiepne to koro nowacho ni ati mano chiege odwa noduogo. Songe to kwa sauti. Basto ka gik nyoro. Nochako goya e ot. Taringo awuok. Then Basto odhi onindo dala. Ka gik gokinyi. Oduogo ni onyisa ni atafund gigena adhi dalawa. Tema kadhi dala adhi luoko piende nyathi. Temo kaduogo ot to chako goya. Omaka odeya. Basto ema Daniel obiro thegowa. To kawuok oko to odeya basto ong'wana gi ng'ut nanga kama. Koywaya kama basto achwoye gi pala. Daniel niluongo nang'o ni? En wuora. Ichwowe gi pala, ichwo kanye? Ichwo wiye koso ichwo iye koso ichwo bathe mondo iye? Achwo iye. Ichwo iye? Igwaro agwara koso ichwo mopore iye? Achwo mombicho neno. Mombicho neno? Oh. Mi confirm no ni in ma gino timore koa e lweti? Ah. Sani be inyalo ng'eyo kama entiere? Akia. Kata ongima kata osetho to ikia? An akia kuma otere. Okay, kaluwore gi sheria mar sirikal mar Kenya, ok oyie mondo ikaw chik mondo iket e lweti. Are you getting me right? Eko we must take you up to the police station and then you record the statement that you've killed your husband. Are you getting me? Onge kaka wanyalo weyi sani. Koro you have to just to face the rule of law. Are you getting me right? Sawa.